Nyakwar Mgajwang dakika en prangwen tok sa pagare marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet. Mana kapile antiere kai gazede ariyo, mana The Standard kanyakla kod Daily Nation. Chienti chariyo wajathoro bedo gi jafombo wadwa mano Edwin Okoth, jafombo wadwa mano majathoro kelonwa kinde ka kinde weche motenre kod ohala. Edwin arwaki ni machiegni, chiyo nade? Achiyo maber Sharon. Erokamano. Erokamano ahinya. Oyawre ahinya. Kaka mano kaluwore kod gazete mabedo wantiere godo kinyi makawuono, thor wach aneno kachal en kaluwore kod romo mar tipo mabende duond bura mar Jubilee nobago odiochieng' manyoro. Kama bende koro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro nowuok oko mager ka bende owacho ni osebed kidhiere, en nodhi e yweyo to nitiere jok mosebedo kodhiere momiyo koro owuok oko ka bende koro wacho ni en ka kendo onge kuma koro biro bedo kodhiye. Thor weche makamago chiwe gazede gi duto. Edwin Okoth. Aneno ka Nation owacho ni I'm not pushover. Uhuru tells Ruto tende ni okan ng'ama idhira dhira. Uhuru koro ngiso mane en jalupne William Ruto masani be en jatend piny Kenya. Standard be wacho ni I'm here to stay. Uhuru to Ruto party rebels. Tende ni okawuogi. An kae nyaka giko. Mano milome mabendo ng'iso jatend piny Kenya masani William Ruto kanyakla kod party rebels mago wang'eyo kweth mano mar Kioni kanyakla kod Sabina Chege mabende koro nobalo kod moko kuomgi ahinya kweth mano mar Jeremiah Kioni kanyakla kod mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Omiyo Nyakwar Mgajwang kaluwore gi thor weche machal e gazede makamagi wacha kanigi The Standard ka aneno thor weche bende opogore moko mabende biro bedo kwarango Nyakwar Mgajwang kopogore kata mana gima wadwaro ng'iyo malo kanyo mamoko mabende biro bedo kwarango ni nitiere jatich moro mabende osebedo katiyo City Hall. Iwacho ni Junior City Hall worker with assets mago mwandu ma entiere godo maromo siling milion 537 mago weche mag mibadhi mabende otimonewa ahinya e County Assembly. Abiro bedo ka arango ni mano County Assembly mano ma Nairobi. Kopogore gi mano bende it gazette maiye mano mar oboke mano ma The Standard bende gintiere gi it gazette mong'ere kaka Financial Standard. Kanyo bende abiro bedo karango weche motenre kod medruok mago mag modhi mag nyamburko momiyo sani oganda mathoth mapacho kaendi koro tiyo kod nyamburko mago mag jigiwegi mago mag jowuoth kopogre kod nyamburko mag-gi mago mag jigiwegi. Kopogre gi mano bende Financial Standard bende tiere weche mamoko mano motenre kod weche mago mag osuru. Kata kamano thor wach ni Kenya Nyakwar Mgajwang ahinya kaluwore kod romo mar odiochieng' manyoro mano mar duond bura mar Jubilee mana ka Edwin osenyisi. Thor wacho ni I'm here to stay. Uhuru koro nyiso jatend piny Kenya masani William Ruto kanyakla kod party rebels mago moko kuom jod bura ahinya mantiere duond bura mar Jubilee mabende gisani koro nogwenyore paro gi jowetegi. Aparo ni mane thor wach mwachak godo mabende nitiere it gazette mano mar 4 gi mano mar 5. Koro duond bura mar Jubilee bende koro gintiere gi kweth ariyo kendi koro wawinj masani mano motelne kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta machon kanyakla kod mano iluongo nang'o mano jagoro maduong' margi mokwongo Jeremiah. Bedo ni koro jogi kila kweth mora oseriembo moro no. Mokwongo mar Kanini Kega gini no riembo mar Kioni gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kama Kega emotingo kama nitie Sabina Chege gine gi riembo jomoko manoromo nyoro gi. Omiyo koro chik to kwang'e ni wanyadhi matut marom nade kata kamano wang'e ni koro Jubilee obarore e yo manena yanga nikech jomoko kineno ka kweth mokwongo riembo kweth mar ariyo bo riembo mokwongo kang'e ni koro ng'ama riembo ng'a to pani en gima pod idhi e nyim do kendo en gima pod nyalo dhi mbele Political Parties Tribunal mondo ging'iyane ni to ere kaka inyalo kel kwe e od Jubilee. En mana ni wang'eyo ni duond buche mang'eny kosebet e telo ka gitieko to Ang'en karamna nonro bende itimo kod registrar mano mag duond buche mapacho kendi mabende nwacho ni biro bedo kachiwo report makare. Ahinya odiochieng' manyoro bende neno ka kweth mano mar Kanini Kega bende nowuok oko ka bende wacho ni mana timore gwenge mag Race Course Buore Nairobi mano romo mar NDC mano mar Jubilee bende giwacho mana ni en mana romo mar siasa. Odiochieng' manyoro bende ni winjo kanyo ka jatend piny Kenya bende koro nogolo koke ka bende wacho ni en nodhi yweyo to en isoke ikwinya jomoko dhi kwalo rombe jomoko dhi timo nade
wach ma kama nitiere it gazeti mar Ang'wen Nyakwar Mgejuang ma bende ineno kanyo kondik gi dho ngere, I was ready to quit politics but others forced my hand. Uhuru koro wacho ni koro odwa duogo koro weche gi mag siasa, to koro wacho ni bende kotenre kod duond bura mar Jubilee en ng'e ni NDC ma kama ma bende koro nodhi chiwo telo ne ng'at machielo ma bende nyalo tayo duond bura mar Jubilee. En mana nyaka sani wacho ni nyaka gole kapo nono ne delegates mago mag Jubilee biro bedo ka gole, to mano ni kare, to ok ni idhire mar mondo mi owuogi. En mana no kang' ma kamano nyiso nang'o, nikech kaluwore kod pend chike ma pacho kaendi Edwin, bende wang'e ni jatend piny bang' thuolo mano kosechiwo telo, bang' thuolo mar dweche 6 nego bed ni owuok e active politics. Mano nyiso nang'o, kapo nono ni ok owuok, nitiere pax kata mana omenda ma samoro jamie, ineno ne ko samoro obede active politics, ineno ko omenda ma kama samoro ok nyal miye koso nang'o. Gik mokare mokwongo Sharon, Uhuru kapar ka pesa no nyalo bet ni en gima pek ne ahinya, kata gima odwaro ahinya mondo miye madang' mi koro we siasa nikech odwaro pesa. Mano mokwongo. Mar ariyo, ayie kode wach mar wacho ni joge modwoke nyocho we nodwa yweyo to winjo ka koro omonj Jubilee manyako duogo tema ne kako nyalo reso Jubilee. To gimo ka yie kode ni en nyocha odwaro dhi yweyo, nikech ok apar ka king'eyo kaka Uhuru ne kaluwore gi kipime gi jotend piny Kenya mokwongo ka Moi gi Kibaki, nok gin gigni marom gi mar Uhuru ne pod nigi nyalo mar go siasa. Omiyo ok apar ka yie kode paro ni nodwa weyo. To gima ng'eyo ni jogi koko manowuok e Jubilee bende nyalo bet ni oywaye moduogo mondo koro donje pap. One ni to ang'o ma inyalo tim mondo res Jubilee, nikech bende nitiere ber ma ng'ato neno ka party kata duond bura ma igero pod dak aming'a kata ka isewuok e tich. Roma kamano bendo duche manyoro mana kana nyisi Nyakwar Mgejuang bende waneno kanyo jotenda kweth mano mar Azimio, Raila Odinga nitiere kacha, Martha Karua, Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mamoko. Kopore gi mano it gazet mar Ang'wen bende neno kanyo duonde makedo ne ratiro mag oganda e pacho kaendi bendo chiwo siem ne piny owacho ahinya nyaka luore kod okenge mag medo osuru ma bende giwacho ni biro hinyo oganda ma pacho kaendi. Duonde mopogore makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaendi mano moriwo Okoa uchumi kanyakla kod mano ma bende ong'ere kaka nitie moro kama bende Okoa uchumi kanyakla kod moro bende naneno kanyo gin umbrella mago mag civil societies ma bende koro wacho kata mna chiwo siem ne piny owacho ma pacho kaendi kaluwore kod okang' mano mar medo ochumi mago civil societies madirom 40. Bende gisani koro wacho ni sani kapo nono ni omedo osuru ahinya ma bende piny owacho geto kaluwore kod paro mar chik mano financial bill mar higa mar 2023 to gibiro wuok oko mano mar dhi ng'anyo. En mana ni Edwin bende wasewinjo kata mna chung' mar jatend piny Kenya ahinya nyaka luwore kod okenge mopogore. Jatend piny pod oramo ni osuru mano mar kwan atamalo 3 mano mar udi manengo gi yot bende pod ojiwo oganda ma pacho kaendi jotije mago mag piny owacho mar mondo mi oyie, nikech okang' ma kamano owacho ni biro bedo ka konyogi. Wach ma kama Nyakwar Mgejuang ibiro bedo kisomo e it gazet mar Ang'wen. Kwa dhi mapiyo kopogore gi mano, it gazet mar 5 Jubilee nogolo koke odiochieng' manyoro. Koro odiochieng' manyoro kaluwore kod romo mano mar NDC ma bende nobagi magi gwenge mag Rescos Buore Nairobi. Bende koro nitiere jok ma bende koro duond bura mar Jubilee nothicho oko e telo. Negithicho oko jotelo mopogore ahinya jod bura ma bende nosewuok e duond bura mar Jubilee kadhi riwore kod kweth mar Kenya Kwanza, gisiro kweth mar Kenya Kwanza. Moko kuom gi bende neno kanyo manyaka sani wang'e ni Deputy Minority Whip mano e National Assembly en ga Sabina Chege mano mawuok e duond bura mar Jubilee. Sani kare koro duond bura mar Jubilee nothiche oko ka bende giwacho ni ibiro kaw koda jaod bura mano ma Embakasi West. Koro kama warito neno mano miluongo ni David Mwenje kapo nono biro bedo kokaw kar Sabina Chege mano mar bedo Deputy Minority Whip e National Assembly. En dhao makoro chomo mana od bura nikech kanyo makoro idhi mondo oyange ni koro gol Sabina Chege moket David Mwenje. Kanyo bende pod lweny moro nyaka nene. Aneno ka moko bende mano riembegi na Jimmy Angwenyi, Kitutu Chache, former Taveta MP manen ja od bura ma
Taveta Naomi Shaban, mano bende noriembi, Nelson Zuya, Joshua Kutuny, Mutava Musimi, nogweji mang'eny oko to bedo ni koro Jubilee lokore. Kapani koro warito mana neno ni to jok muket manyien gi to gidhi neno marom nade nikech koro ma dhi bedo en dhaw mar ng'ami neno, ng'ami winjo, ng'ama go koko maber ndalo mabiro. Ang'eni ma pod en sigana ma pod kore kochako. Kopogore kata mana gi jod bura makamago bende naneno ka bende oriemb kata mana jod bura mago mag Jubilee ma bende nitiere National Executive Committee kata mana NEC kanyaka sani giseketo kanyo jokanyo manyien. Nyinge nitiere kanyo modhura hinya ma bende koro giketo mano mar mondo mi obede National Executive Committee kaka od bura mar Jubilee. Nyinge nitiere kanyo ka ni thuolo wani nyiew gazet ma The Standard mar mondo mi som. Kopogore kod weche mag siasa wadonje weche maluoro weche mag doho hinya mago luoro thoe manotimore gwenge mag Kilifi e bungu mar Shakahola. Wang'eni piny owacho nochuogo aput manego bed ni nanono thoe mago mabende natimore gwenge mag Shakahola. Nyaka sani en okang' mabende koro nitiere duonde mopogore mabende osedonjo ne piny owacho kaka bende wacho ni onge kar michuogo aput mabende biro bedo ka winjo kata winjo ng'ur makamago ka nonro pod dhi nyime nikech giwacho ni okang' makamano biro bedo kakao kata mana osuru mathoth mago maga piny owacho. Koro wach makamano nitiere iti gazet mar auchiel. Doho bende gisani koro ochungo tim manego bed ni timo nonro mano ewi thoe ma osenene gwenge mag Shakahola. Nyaka sani wang'eni thoe makamano nitiere kwan mano mar 237 kod 7. Okang' makama bende nyalo paro nosir kod kweth mar Azimio. Aneno ka duol makedo ne ratiro mag oganda pacho kaendi mano KNCHR bende koro no osiro bende Azimio e paro makamano. KNCHR wacho ni gin ma pen chike omiyo gi teko mar timo nonro machalo kamano. Omiyo bedo ni nyalo chuoga put moro kendo matimo nonro machalo kamano en gima itimo tok pen chike mag Kenya. Kendo gineno ni ma en mana yo mar muodo osuru ma wachulo. Ok giyie gi wachno kata matin kendo koro do ochungo aput no. Ok ang'eni to koro gidhi timo nang'o kata gidhi dok e doho gimbe mondo gitem manyo kaka inyalo yienegi mondo gimbe gitim tich manomigi gi jatend piny Kenya no. Kopogore mano bende waneno kanyo mikai mokwongo mano mar piny Kenya mano Mama Rachel Ruto bende neno kanyo ka bende koro osiro okang' mano mabende kanisa bedo ka time pacho kaendi ka bende okwede okang' mager hinya kaluwore kod regulations kata mana chike mabende samoro inyalo ket kanyo mar gayo kanise mopogore. Kwa dhi nyime Edwin it gazet mano mar 11 bende nitiere wach ka mabende biro bedo godo ka donjo godo thor wach mano mar Rupiny hinya kaluwore kod weche mabende timore e county ma Siaya. Tend county ma Siaya nitiere kod achiedhnade mopogore hinya pogruok mar paro mabende jalup governor e county ma Siaya William Oduola nitiere godo. Odiochieng' manyoro koro nitiere achiel kuom MCA mano e county ma Siaya mano MCA ma East Asembo mong'ere kaka Gordon Onguru mabende koro nochwalo paro mar mondo mi thich oko kata mana riembe tich jalup governor e county ma Siaya. Report bende odiochieng' manyoro nochiwa yanga mano e county assembly ma Siaya ka bende report makamano lieko ni weche mabende Oduol osebedo ka lieke county ma Siaya kotende kod mibadhi giwacho ni gin weche ma ok gin adiera. Oduol osebet ka yware gi governor ma Siaya James Orengo ko wacho ni nitie mibadhi e county. Wacho ni nitie 1,100,000 moro kanyo mane moko tiyo maber kata molal kendo wacho ni nitiere jogo mantiere list kata payroll ma ichulo e bug jochudo jomichudo jomondiki e county ma nochul 5.4 December kata dwe mar 12 higa mokalo. Omiyo ma en gima koro bende apani ma e county mokwongo kata ma koro ywaruok wuok mager e kind governor gi jalupne kendo kama koro MCAs okawo okang' mar temo thiche oko ni warito mana neno ni to kwe bro bede kata dongruok mar Josiaya rito bro biro mayot e lwasi machalo kama. Koro nyakwar mga jonka luore kod thor wach makamano tungni e tede county ma Siaya mano thor wach mabende biro bedo ka donjo godo antiere bende gi MCA mano Maimbo East Francis Otiato mabende biro bedo kwa sumo godo paro makamano. Waringane mapiyo e gazeti ma Daily Nation aneno kod uchi makawuono sa dhi kama yo wang'o chiegni chopo kanyo sa 1 mano mar okinyi dakika odong' mana machuok kende.
Kwadonjo Daily Nation, thoro wach mabende nitiere Daily Nation, bende en romo mar odiochieng' manyoro, mano romo mar duond bura mar Jubilee mabende noyuayo delegates mopogore opogore kanyakla kod jodito ahinya mantiere kweth mano mar Azimio. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mabende en jatend duond bura mar Jubilee bende koro wacho ni en onge ng'amo dhiero, en emidhiere ahinya kotenre kod weche mag siasa makamagi. Wach makamano nwasemulo nie gazet mano mar The Standard. Okapaka wabiro donjo kaluore koda sama bende dhi mapiyo. En mana ni nitiere weche mopogore opogore kotenre kod weche mag somo, wach mabende biro bedo kwang'e it gazet mogik nyakor Mgajwang'. En kaluore kod chala mago mag mbalariany e pacho kaendi ka bende nonro bende oseyango ni nitiere maloyo mbalariany mag piny owacho, maloyo 10 manyaka sani gionge kod chancellors kanyakla kod vice chancellors. En ang'o matimore e mbalariany ma pacho kaendi? Wach makamano nitiere it gazet mogik mano mar Daily Nation. Piny kaendi bende otendre kod weche mag sukari mabandia. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo mane en jata chenro maduong' mano mar duol mar KEBS mano Njiraini kanyakla kod achije mamoko 7 bende odiochieng' manyoro nochopo e nyim doho. Kata kamano nowegi kanyo kod cash bail mano mar omenda maromo siling 400,000. Kopogre gi mano, civil societies mago grube makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaendi bende koro dwaro mar mondo mi piny owacho ochungo kenge mano mar medo osuru e mwandu mopogore opogore. Piny kaendi nyakor Mgajwang', wach mabende biro bedo kwang'iyo e sama chuok mabiro. Bende nitiere dwaro ka jod bura ma pacho kaendi bende koro dwaro mar mondo mi oket tenge omenda maromo siling 2.5 ne sikunde mago mag boarding maromo 5,000 e pacho kaendi mar mondo mi neno sikunde ma tiyo ga gi yien e tedo ochungo kang' makamano. Gidwaro mar mondo mi sikunde ochak tiyo gi gas. Edwin, wach makama ibiro bedo kinyisa. Skul mani some ni utiyo gi yien, nyo inyalo chwake gi gas. Mane penjo maduong'. Ahinya kaluwore kod ma en yo mar dhiro ohala mar jo us gas moro. To kang'e ni gidhi chopo kanyo nikech skunde seche moko onge kata gi pesa mar ng'iewo mogo mar nyuka. Koro mar gas ni to jonyuol biro golo kanyo. Ing'ena separo kaka nyoyo samoro chwako ne nyithindo mathoth, samoro skul nigi population mag nyithindo 4,000, idwa chwako nyoyo gi gas, samoro kata mana kuon. Iwacho ga ni kuon gas ki compare kata mana kipimo gi kuon mitedo e kendo, mane machiek mayot. Aya. Kopogre gi manya kor Mgajwang', wachaka ni git gazet mar 8 mano mar Daily Nation kama bende koro team mano mabende ochung' ne lalruok, mano team mano madiroma 12 kawuok e kweth mar Kenya Kwanza, 6 kawuok e kweth mano mar Azimio, bedo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chiwo report ahinya kaluwore kod paro mabende gibiro bedo ka gichiwo mar keto electoral reforms kata paro mano mar kelo lokruok mopogore opogore e sekta kata mna duol mochung' ne weche mag yiero e pacho kaendi. Koro ineno kanyo gi dho ngere ondik ni talk teams to start tackling IBC issues. Ang'eni nitiere okenge kata mna weche mopogore opogore manego bed ne gichako godo. En mana ni IBC kata mna weche motenre kod kelo lokruok e duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka ema bende omi maino. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo report ahinya kotenre kod okang' makamano. En be onyisowa ayanga ni ang'o ma jogi dwaro mondo otiekre go mokwongo, nikech ineno ka weche nyoch thoth ka ji dhi e ng'anyo. Nyoch nitiere weche mag pek mar ngima to gi gik manyoch chando oganda. To kineno ka koro mae ma aput kata jogo temo wuoyo, temo loso wach e kinde opposition gi jotend piny owacho. Gichomo mana wach mar IBC ni ma gichako go. Ma ben ranyisi ni to kare ang'o manyoch gidwaro mokwongo. Manyoch dhiro gi ahinya nyoch en ang'o manyoch ka gidhi e wuoyo. Koro mae apani japiny onego ng'egi maber ni to weche mane mulo japiny to owegi kar kanyo. Edwin, wamul mana weche motenre kod mano mipek mane gazet mar The Daily Nation kapok watieko thoro wach makama. Report makama nyakor Mgajwang' ibiro bed ka ichiwo odiochieng' ma kawuono. Koro wan iti wan wang'i ka wan gi chiwo en report mabende biro bedo kwa kiloni e weche magwa manyien chakre migago Ang'ich Welo kod mano mar Oimore. Iti gazet mar 10 en kotenre kod dwaro mano mar boarding schools madiroma 5,000 pacho kaendi ochak tiyo gi gas kopogre kod tiyo gi yien. Koro nitiere omenda ka mabende jod
bura dwaro mar mondo mi ochiw ne schools mago ma nyithindo dakie, mano maromo siling bilion 2.5 mar mondo mi ginyiew godo gas. En mana ni nitiere achiel kuom skunde pacho ka inde aneno ka Alliance osebedo ka tiyo gi gas. Edwin, ineno ka Alliance High School nochako tiyo gi gas manene dwe mar adek mano mar higa mar 2021. Koro bende jatend piny Kenya dwaro mar mondo mi public boarding schools o switch to gas, giwuoke wach mar tiyo gi yien, gichak tiyo gi gas. Aneno ka Alliance en achiel kuom skunde matiyo gi gas ka. Apani bende onego ing'e ni to jonyuol ma Alliance chulo pesa marom nade, mano mokwongo. Mar ariyo, idwa ni mondo oket thenge omenda maromo siling bilion 2 gi milion 500 higa ka higa mondo ojiw chenro machalo kama. Omiyo en gima jachulo osuru nyaka wi donje ofuke, to janyuol bende machulo school fees be pod dhi donjo ofuke, nikech ok en gima yot chiwo gi gas. Wang'eyo ni nitiere tamala boro mar VAT kata osuru ma idhi gol kaka chenro moseket sani, to ok apar ka en gi fuong'ruok moromo tiyo gi gas e skunde. Ahinya to kaka iwacho ni kama ichwake nyoyo goganda motuo ok nyal bet mayot, to onya bet maber nikech ka nitiere fuong'ruok minyalo migi mondo kik waketh yien, nikech ing'e ni skunde gi yiende ma gitong'o atong'a mondo gichwak nyoyo be en yiende mang'eny. Omiyo alwora bende yien bende kelo kata mana kethruok mar alwora. Kamano, koro mano en gima ber, to warito mana neno ni to oyot marom nade. To yot maromo nade, nikech nyaka sani kata mana ka niwinjo kana jatend piny Kenya kana jofwambo dayo kata mana dhoge kotenre kod nengo mar gas ma nengo ne yot. Fuong'ruok bende no kawinjo ko biro yudo machiegni ni. Bende paro mar chik financial bill bende pod nitiere pok okadhe. Ponono nokadhe, iparo ni gas makama skunde madirom 5,000 nyalo tiyo gi gas e nengo mayot, koso koro pek kata mana ting' biro bedo kadhi ne janyuol. Ting' nyalo dhi ne janyuol mokwongo, to mar ariyo bende temo ok inyalo wacho ni gas ma itiyo go e skul kende ma koro nengo ne nyalo loki, nikech kitimo kamano tiketho chiro. Mantie joma koro golo ma ute ji te nyalo kore skunde, kila ng'ato koro tiyo gi gas ma nengo ne ni piny no, nikech kilosa losa yo matin mar golo gas ma nengo ne ni piny to ji duto dhi tiyo kode. Omiyo en gima pod piny owacho ok ang'e ni kamitini nigi chenro marom nade, to ok apar ka en gima dhi bet mayot. Wach ma kamano biro bedo kwa neno kapo nono no biro bedo ka otimore. Kopogore gi mano bende aneno kanyo ka National Treasury, mano migawo mochung' ne weche mag omenda pacho kaendi, bende koro biro bedo ka keto tenge omenda maromo siling bilion 7 ne chenro mar affordable housing, mago nengo udi ma nengo gi nitiere piny, mano chakre chieng' tarik 1 dwe mar 7. Mana paro ni kaluwore kod hiko hala mano ma bende koro mar Kenya Kwanza, nikech hiko hala nego bed ni chako mano tok dwe mar 6. Kopogore gi mano Edwin, apani nego bed ni watieko nonro mar gazet, to ok wanyal tieko nonro mar gazet kok walose e wach moro ka mantiere it gazet mar 12. Ahinya ginero momiyo ni Jobanisa, kar chung od bura ma Banisa, wang'e ni jaod bura margi ne otho mane dwe mar 3 mano mar higane. To wach mantiere ka ni jodak ahinya mantiere kar chung od bura ma Banisa ginyalo rito kuom thuolo malach mar bedo gi jaod bura. Ing'eni nikech ang'o Edwin? Nikech sani onge commissioners e duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka. Wang'e ni speaker mano mar National Assembly Moses Wetangula bende nosechiwo milome ni sit makamano kata mana kom makamano ni thuolo joma ntiere kod gombo mar laro kom makamano nego bed ni wuok oko. En mana ni yiero na nego bed ni timo e kinde thuolo mar ndalo 90 bang' milome makamano. En mana ni sani yiero makamano ok nyal tim nikech commissioners onge e duol mochung' ne weche mag yiero pacho kae. Ma apani momiyo kata put man mag otienda molo cha temo ng'iyo ni to kare inyalo los IBC mapiyo nade, nikech bedo ni Jobanisa onge gi jatelo kata jaod bura matero weche gi e od bura, ng'iso ni gin gidong marach, kendo bedo ni onge IBC ok nyal timo yiero. Ma ing'e ni en mana MP achiel kende. Ipana ang'o manyalo timore kapo ni koro idwa tim yiero mar jatend piny Kenya, nikech gik makamago bende nyalo timore. Adier. To koro inyalo tim nang'o? Ma apani en gima onyakelo gimiluongo ni crisis, constitutional crisis maduong' ahinya, mana kaka Jobanisa koro dhi rito. Ok ging'eyo ni kachop dwe mar 7 to ndalo 90 gorumo. To ka ndalo 90 gorumo to koro ok ong'ere ni okang' mane monego bed ni gikawo koa kanyo. Omiyo ma en gima
apani IBC wang'ni noko tim chenro mar gimiluongo ni succession planning. Onego bed ni ng'eyo ni kwaka to wadhi ka. Ok obed ni nitiere fuok modong' maduong' makoro sani kore ka gipupni koni gi koni mondo gilos IBC. Koro waritane ni bang' ndalo 90 mano na chakre chieng' tarik 18 mar dwe mar Ang'wen, nego bed ni rumo chieng' tarik 18 mano dwe mar Aber. En mana nang'o manyalo timore? En mana gino marwa ni lalruok ma bende kweth mar Azimio gi Kenya Kwanza nitiere godo biro bedo ka kelo solution, mano ka kelo lokruok mar mondo mi wane kaka lokruok nyalo bede e duol mochung' weche mag yiero. Watiek Edwin giti gazeti mogik mano mar Daily Nation kaluwore gi achiedh nade ma bende nitiere mbalariany mopogore pacho kaendi mago mag piny owacho maloya 10 ma bende wacho nyaka sane gionge kod vice chancellors to bende gionge kod mano vice chancellors gi chancellors maggi kanyaka sani nitiere moko kuom mbalariany ma bende osebedo ka sidho jopuonjre kondo. Chenro makamano wang'eni oja sidh kod chancellor ka chancellor onge time kod vice chancellor. Sani nitiere moko kuom mbalariany ma bende tiyo mana gi jakoma mag mbalariany makamano e sidho jopuonjre kondo. Ineno kanyo listi nitiere kanyo mag mbalariany mantiere gi achiedh nade makamago. En pek ahinya nikech king'iyo kaka Pwani University chakre higa mar 2018 pok gibet gi vice chancellor to pok gibet gi chancellor to giseptimo graduation kata gisepuodho jopuonjre kuom tieng' ding'wen manyiso ni graduations 4 osetim maonge gi chancellor mabe mane wacho ni en tok chik nikech kitimo graduation onego bed ni chancellor ema award gin magiwacho ni kora award ami degree machalo kama. King'iyo Eldoret University second term mar chancellor masani rumo to rumo tarik 14 dwe mar 7 to pok ong'ere ni to gidhi timo nang'o. Masai Mara eman gi pek mogik nikech Masai Mara chancellor masani VC masani en acting tiende ni en kojolo to en VC mar 3 kuom higni 3 mosekalo ka iwilre awila nikech weche mopogore omiyo mano en gima ok ber nikech mbalariany ka nigi wiye nigi pek machalo kamano. Ofis maduong' ema koro ochoch ni ng'enye kamano to tiende ni kata chenro mag mbalariany no ok nyal dhi e yo makare. Edwin Aden watiek nonro mar gazeti dakika 9 tok saa 1 mar okinyi. Wachni mogik watieko nonro. Wachna mogik Sharon en ni odong' mana tich Ang'wen achiel to wadhi e budget. Jo Kenya obed gi mahino ahinya winjo ni tang'o mitime budget nikech pek te mwakale higa mangima chakore gi budget. Mane kama osuri mede, mane kama osuri gole, mane kama gowi kawe, mane kama pek mar ja Kenya wuoke. To bende ber mondo wane kata mana kaka Kenya Kwanza biro bedo katiyo nikech mae budget gi mokwongo. Asenjo kinde ka kinde ka jatend piny Kenya wacho ni notiyo gi budget mana en jatend piny Kenya machon. Koro en bende budget mare wanane lokruok ma bende biro bede. Koka mana Edwin agoni erokamano kuom biro nonro mar gazet okinyi makawuono. Jo Man City bende kik nega nikech aneno kotenre kod weche mag tuke ka. Aneno ka kata odoko nu ka okombe. Aneno ka Man City bende dong gi fixtures mopogore tuke mopogore mane bende gibiro bedo ka gitimo chakre odiochieng' makiny gibiro bedo ka girakre gi Brighton chieng' tarik 28 gintiere gi Brentford June mano dwe mar 6 gintiere kanyo gi Man U kanyakla kod Inter Milan. Aya mago kombe mag gimodong kata bende ne gin joloch makamago. Kok manya korom gejwang gi kanye makiluwe giko mar nonro mar gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard e dhi nyiew wan waselidho wasemisiso gisani hadhi bedo kaka oyo matin aduogo gi twak mane chenro mbaro piny okiny makawuono wadaro ng'iyo lweny mantiere tend county Masia pogruok ma bende nitiere e kind governor mano Masia James Orengo kanyakla kod jalup mare William Oduol. Okang' makamana